wadong mana gi higa moro matin, higni 5 kata chopo 2030. Higa mokalo mane telo ne yiero ne nitiere mano sigana moro manondiki kendo nowacho kar kanyo ni piny Kenya dhi neno ni ochoro chenro gi machal nade mondo mi Vision 2030 cha idhi bedo extended mochop kama chal nade kendo kama ntiere e thuolo ni luonga Esbond Omolo FCPA mar mondo mi bende okonwa en ber mane ma sirkal bende nyalo bedo ka yudo kapo ni gidonjo kendo girango ka gi concentrate e weche mag PPPs mondo mi gi improve quality mano mag chenro mopogore opogore mag dongruok mag itimo ahinya mag public service kod mago bende matiyo kod mbui e bero chal mar wach. Inyayo mana microphone mari kiwinjo penjo kato bang'e iyud mana thuolo mar duoko. To ahinya kirango kacha ni en based on performance mano mar jal momiyo rak mar mondo mi okonye e chenro mopogore opogore. Bende vetting gitimo gi yo moro makare manyalo miyo ng'ato wach ni ero ng'ama nomi en ng'ama deserve. Erokamano ahinya ng'ene weche mag PPP gi mokwongo ng'ena nyalo mana riwora kodi kaka sirkal mar Kenya ka in gi capital midwa kelo pacho ka to capital nino idware omenda machal nade midwane mondo ilose project ni to be in gi lony e yor neno ni projects gi inyal tim kiwango kata quality madwarore. Omiyo nitie gik mang'eny manyaka ng'i. Ok en ana ni kamoro in gi pesa. Inyalo bedo gi pesa to lony kata kuonde misetie minyalo kwan onge. Omiyo kwachiwo ranyisi mar kata jomomiyo rak mar ginene mar Rironi Mau Summit nitiere lony ma gin go, nitie kuonde ma gisetie kendo gin gi omenda ma ginyalo kete project no. Omiyo mano miyo bedo mayot mondo mi winjruok obedie kodgi. Mak mana ni ng'e ni kama project nitie ma omenda ne ng'eny, weche nyaka bedie. Koda nitiere weche ma ok odhi kare, koda onge weche nyaka bedie, nikech mano kama nyaka larruok bedie. Omiyo an gi pacha taneno ni PPP project gik mabeyo kendo nyaka wachwalgi. Gima duong' ni joma wadonjo gi PPP project nyaka bed gi capacity, nyaka gibed gi omenda kata capital madwarore e projects go, nyaka beni gin gi jogo ma ginyalo kelo matim project ni e kinde machuok mokalo mondo mi jopiny oyud project ma gidwaro to gimbe giyud kaka giyudo pesa gi. To jawinjo moro penjo moro Cleophas ma kamoro ang'eno wadwa ja-India wacho ni kamoro onego wadhi e default kaka pinje machalo Ghana gini osedhi e Ethiopia gini, tan gi pacha taparo ni pok wachopo kanyo. Gima ahero ne piny Kenya moloyo pinje mang'eny en ni economies ma Africa ka wan gi gimiluongo ni the most diversified economy in Africa. Tiende ni uchumi marwa nitiere gik mang'eny madonjo iye. Nitie motenore gi weche pur, nitie weche motenore gi weche manyasani mag computer, internet gi financial services sector. Nitiere gik mang'eny mamiyo uchumi wa bedo motegno. Nyaka jowa manoko man kamoro amora ma kidhi Uganda, kidhi Tanzania, jolony matekre gi otegno gina jothurwa jo Kenya. Kata mana piny mantie Ingereza kae jowa ng'eny kama lich. Iyudo ni nitiere lony ma wan go ma apano osekonyowa. Kata obedo ni puonj marwa kata sombwa, education system wa osebedo kotegno kopim gi pinje mamoko higni mang'eny, iyudo ka kelo mwandu thurwa bedo mayot e ji mang'eny. Omiyo kata obedo ni wan gi pek e yor chulo gowi, nitiere achiel ariyo adek mwanyalo timo. Nyicha ago mbaka jumbe ariyo mokalo kane wan gi seminar Mombasa, ne waluongo Rafael motelo ne kope mar Kenya, kendo ne wan kode gi twak gi wuoyi matin ma bende mjumbe ma Kiaru miluongo ni Ndini Nyoro. Ne wapenjore penjo matek ahinya, to gikone en adieri ni wan gi pek, mak mana nitiere yore mang'eny mwanyalo wuok e pek ni. Koro go mbaka kata go bura mariwo jopiny te ahinya jolony mondo mi wabed piny wapor wany to ere kaka wanyalo konyore. Ranyisi en ni ere kaka gope ma Kenya nigo, moko ni oko nus, karibu nus, oingo nus matin, moko ni pacho ka. Inyalo yudo ni kamoro atamalo 45 kata 46 en ma oko, atamalo 50 wiye en ma pacho ka. To ka koro gik sami chulo interest, tiyudo na atamalo 80 en gope ma pacho ka.
seche moko di piny to ohala mane ma piny Kenya ka timo manyalo chulo joma giolo pesa kuomgi atamalo 10 interest kata atamalo 12. Mage gik manyaka korwa piny to ere kaka wanyalo duoko gope mwaolo pacho kae mwathung'o go jopiny mang bengi ma pacho ka thoth gi kar miyo jopiny hola mondo miyo uchumi marwa odongre, to koro gin gibeda beda gi memory girito mana miyo sirkal pesa. Magi achiel kuom gik ma kwa tiyo mariek to wabiro golo sirkal mar Kenya kuom mago e chula gope kende cha. Ka ne wanyalo duoke kata piny matin, wanyalo golo kata mana bilion 200 ka watiyo gi debt mix makare ma pesa no kamoro oromo project machalo kaka mar Ironi cha, or wanyalo neno ni ere kaka wachulo contractors magero nwa ndich. Omiyo nitiere kuonde ma kwa dhiet wanyalo konyore, mak mana ni interest be ng'eny. Jaindi biro nyisi ni jogo maketo mwandu gi e sirkal weg bank gi gin jomage. Ka en gi yo moyudo go pesa mayot ma do kaw pesa ne omi sirkal ma ok odhi othagore omiyo nyango gotieno ma ang' kochule to kamoro ang' ok bichule omi sirkal. Giko ne yudo ni pach gi duto giketo mana e keto mwandu gi e gowi ma gimiyo sirkal. Koro sirkal nyaka ket lwasi matek mamiyo kata koolo pesa kuom wego mwandu to ole bei ma bet oyueyo ma ok ket pek ne jopiny. Omiyo nyaka wabed gi chenro makare gi strategy makare mamiyo mano timre. To bende gima nyaka wawuoye ma jowako ba wuoye. Kamano kimede kanyo gi wach mari mugi ka watieko sani. Ote mari ne nyakwara muge jwang kaka ginyalo embrace projects machalo kamagi kendo geno mwabed godo ka warango. Yiro poko chopo maparo